okinya chiwo gokinyi titimo. There must be a budget. To kare mae kama wach nitiere nikech ji ne wacho ni kare nuwuondo jopiny nikech ndalo mane campaign kata jatelo makori wacho Ker William Ruto nowacho maber ka ji te winjo ni keto muma piny ni to bech ngima dhi dok chien kare mane sama nonese ji ni ajoka ma gini dhi yware koda chiegni higni 3 ok en higa achiel ok en ndalo 100 koro ji giwang' nikech owuondgi. No. Mano en gima jo opposition ema drive mondo appear ni no riambo. Kawuono Triva kabiro dala ni takaw dheri gi nyaroya ma dhigo. Into ni ing'eyo ni dhiang' gi nyaroya timre nade nitiere. Kichopo ni wang' ka dhiang' onge nyaroya onge ok inyal nyiedho chak. Nyaka ing'iew dhiang' moro. Ma dhiano bed served monyuol. Are you getting me? Ok inyal wacho ni nyithindi ni nachiko unabro miyo uchak. In idhi ng'iewo puodho gi dala komija. To iwinjri komija ni puodho gi dala nani nigi dhok gi nyiroye. To ka chopo dala ineno ka dhok gi nyiroye timo nade? Isembi dhigo. Nyithindo ok nyal chako ywakna ni baba ang' momiyo ok wamadh chak. Ok umadh chak mwacho mija nokawo dhok gi roye modhigo. Omiyo previous government nitie kaka ne gitimo. Treasury ne Ruto nwang'o ka treasury ni nono. No expect no bono ka treasury ni nono. Sama koro donje sirkal ma koro en proper president, koro en gi more information. Ing'eni nya bedo deputy tionge much information. E gik matimore sirkal, especially kogwel weti moketi oko e dho chiel to jitonie e sirkal. Omiyo gik mane William expect no koyudo. But inyalo mana blame after 2-3 years ka ginotimre nadi kosetiyo koseketo all his plans in place. Sani eko kuongo bedo gi budget mare. Budget manyocha president tiyogo ne en budget mano kali dwe mara uchiel higa mokalo. Mane ringo nyaka dwe mara uchiel higani. Sani koka William obedo gi budget mare motimre nadi mokuongo. Emomi neno kano dhi for the UNGA meeting America, the United Nations General Assembly meeting America, ni neno kodhi kamiluongo ni Silicon Valley, kama nitie technological teams, kamotingo Google, kamotingo Microsoft, kamotingo Intel gini, ma ne gitimo nyaka ilongo nango ne gin some kind of work in that area nyaka gamba sada marwa kagitemo explain ne joka opportunities mantiere kanye mantiere Kenya ka to this country Kenya and country and piny madhako and piny ma blessed no watch one year gateway mar Eastern Central Africa 80% mag imports mag Eastern Central Africa kalo port marwa Mombasa port marwa magine malamu masirkal osekete pesa mang'eny under lapset en port matut mabro allow mende madongo kabisa biro ka to kokitimo transshipment di South Africa di West Africa di kure bro kelo nwa yuto matimre nadi madongo omiyo gimo wadwaro en ni mondo wanwang more investors mondo kata mana port malamucha wabed gi reru madhi nyaka Moyale madhi konyo jo Ethiopia wachak wabed gi reru madhi Turkana madhi konyo jo South Sudan wachak wabed gi reru madhi Kisumu mabro enable goods mondo chop through Lake Victoria gine Port Jinja mondo dhi Mwanza mondo ka possible odhi nyaka Kagera so some of these investments okinyal timo yudi chengadi emomiyo we call for patriotism jo Kenya mondo bed gi mora chiel wawe unnecessary propaganda wa support sirkal matiyo asto bange wabrogo gi kogno wang'iyo ni to bende gitiyo koso gitiyo wang'iyo ne budget kata mi wacho no